Wach moro ka tok weche manyien ne wasingo ne joka nyanam ne wachakwa doke kendo asepi munisi gana kaka janyuol moro nyo lieko na nyoro en rieko ma osetimo go mar neno ne nyathi odhi sikul kare weche gi odwa bedo mang'eny wanyalo konyo nade VOJ kaka wanyalo konyo en achiel ni wakuongo wang'eyo ni to gin nyithindadi to gin kanye to chal mar jonyuolgi chalo nade nikech kata kuonde mimanye sirgi bende gintiere gi gik ma giluongo ni bare minimum gino mamiyo ging'iyo ni to nyathini kata kokelnwa nyinge ka to ma wanyalo siro ma to kwanyal siro emomiyo en ting' mar jopuonje manopuonjo nyithindogi e primary school mokwongo ang'eni gidich gi wechegi mapile pile taparo ni nyalo chakore ni tok ka osetim penj maduoko osewuok to sikul ka sikul ong'eyo nyathi ka nyathi gi chal mare to ka emonego gichakie to gitudore gi assistant chief to kata mna gi chief nikech ing'eni basari miyudo ni bende kata ne wacho gano riere to nitiere ng'eruok moro ma bende ichiwego kuonde mamoko to ka sikul owuok gi list mare to wacho ni sikul kaka koro Gobei primary school kata mna Barupuk to wacho ni e kin nyithindo 40 manyotimo penjgi waneno ni 15 onge nyalo to ka giwacho ne kanisa ma Gobei kanyo ACK St Peters to gimanyo assistant chief to giwachone to gimanyo chief to giwachone to koro ichako ng'ini to nyithindogi itimo gi nang'o nikech jopuonje ma ong'eyo samoro guni nyathino chief bendo ng'eyo nikech nyithindogi osebede sikul kuom higni 9 tinde chonen 8 yes so kuom higni 9 tegi ong'e kaka gitiyo matek e sikul ong'e kaka jonyuol gi chalo to ginyalo magin godo so obedo an approach ma coordinated ma gweng' ka gweng' ong'e ni nyithindo ma kama ema dwaro support ma kata koro dhi dwaro basari mar MP to una gi list umukone MP ni wanto gweng'wa ka mage nyithindo modwa ni konyowa kata koro dhi mar governor tuko ni wanto governor mage nyithindo modwa no tima ng'owa ukonyowa to kata national cabinet nitiere basari ka Ministry of Education nitiere mar president bende nitiere to mano bende gomba katiko ni kodhi kar president to mage nyithindo kodhi kar Ministry of Education to mage nyithindo foundations gi jo chiu kony moko bende nitie mang'eny ineno Jomo Kenyatta Foundation Jomo Kenyatta Safaricom timo gini KCB Coop Bank gigi nitie ineno koro bedo an approach makata ko wach ni itimo application moro ten application mitimo chon nikech VOJ adira makende ngeni samoro wagomba ka gi jogi machiwo kony to kidhi irgi to gikoni to mari ni obiro moleo nye in kanye gini nye watimo December muwase allocate muwase disburse penda nyithindo dhi school nikech kala wana mana kama koro wamiye jopiny wechegi iyudo ni sama ji dhi sikul kama koro ka cases gido bedo mang'eny to duoko mar penj samoro no higa mokalo dwe mar 12 no ne wach ni ling thi onge ng'ama wache ineno emomiyo nyaka koro jopuonje mag sikunde mag primary tinde iluongo ni comprehensive schools nyaka konyowa ka ting' ni wadwa we lwetgi to gin ema ging'iyo nikech kosechopo klas 7 kit performance mar nyathi oseng'ere kochope grade 8 to tedore grade 9 ka to koro cheka chuth mamagi gik maka wachako chon to bro kelo yot nyao mapani samoro nitiere en ni ng'eny applications gidwa no tim gi jonyuol to jonyuol mang'eny chuny gi tho piyo nikech samoro janyuol to no koni ni kaw form 10 form page 3 ka kidwa jase penjo matindo mipenji gi nikech samoro ipenji kata ni what is the average income yuto mar oduni en adi e higa to onge koro chako penjri koro matang' na duoko nang'o ipenji ni to e higni 9 ma nyathini ne ndiye sikul ni
gik moko matindo tindo michulo e skul gi nochulo nang'o. Ikia nikech samoro japuonj maduong' ema nokone nyathini riek, nyathini nyaka timang'o bede sikul ka. Koro ok riemb ni nyathi, ok kwae pesa matindo tindo go, jopuonje mabet kamoro to koni Victor ni riek, Victor ni kunyoma dok dala nikech kodok dala to dhi e nam. Kodok dala to donje boda boda, kodok dala to donje gold. Koro kik wayiene. Koro en obia skul magik mikwayo matindo tindo gi to kare wang'e kaka watimo. Koro ing'eni janyuol dala kacha onge gi ng'eya inano ko penjo gi to tema ng'owa tame. To wabende kaka professionals koro wabende dwani watimie